Ntiere weche mag siasa ni riwruok maketo sirikal tesre osebedo ka goyo korgi ni gin kod kwan madwarore e golo jatend piny William Ruto e loch e yiero mar higa mar 2027. Jonon siasa kata kamano wacho ni wich bar maduong' mar kweth mobalo kod sirikal e ng'wech mar kawo loch e yiero mabiro en riwruok margi. Wich bar ma kamano nochako golo wiye kor jumani bang' jatend duond bura mar DP, mar DP JB Muturi, Peter Munya kod josiasa motenore kod jalup ogaye mar Jubilee Fred Matiang'i seyo jatend DCP Rigathi Gachagua kuom nyisogi achaya kaachiel gi temo tiyo gi agoko. Dibed ni mae en chakruok mar pogruok e kweth mobalo kod sirikal kose piny pod nyako? Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa e wachni. Jonon siasa ne omiye nying mar Gam ma omako kanyakla kweth mobalo kod sirikal kaluwore kod mbi mare mar siasa. Kata kamano, moko kuom josiasa e kweth mobalo kod sirikal wacho ni Rigathi Gachagua en e ohinga maduong' e riwruok mar kweth maketo sirikal tesre motelo ne yiero mar 2027. E limbe mare e kaunti ma Meru juma achiel mokalo, Gachagua ne onyiso jotelo mag duond buche mawuok e gwenge mag Masawa mondo oketh duond buche maggi kendo riwore gi DCP. Bang' yudore e lot maliet, Gachagua ne ogoyo bade piny e wi wach ma kamano. Ayie gi gima Gachagua wacho 100%, mia ewi mia. Nikech siasa is about numbers. Siasa en ji, en dhano. King'eny gi ji, kata ok idhi sikul, kata ok isomo, kata, kata in ng'ama ohero tribalism, to ing'eny gi ji. In e jasiasa ma koro iwacho ni itegno. To ka in gi ji, kidwa riwori gi ng'at machielo, nyaka obed gi ji. To ka en gi ji matin, to ok kik iwe ni ng'ama nigi ji mang'eny cha biro weni ni idhi chung' president. Gachagua kata kamano ne omoko mach machielo e kweth mobalo kod sirikal. Gachagua ne odiro apilo e wang' jotelo mag kweth mobalo kod sirikal ma osebedo ka lando injili mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Kaluwore kod Gachagua, ok onyal bet e mesa achiel mar pogo telo ma pacho kae kod jotelo wetene maonge kod mbi mag siasa. Kila mtu auze chama yake, msikuwe watu ya kulalamika tu kwa press conference. Hii vyama hawezi jengwa kwa mahoteli. Weche mak mago ne omoro iye josiasa motenore kod jalup ogai mar Jubilee Dr. Fred Matiang'i mane owuok gi rombo kod Rigathi Gachagua. Gwandruok mak mago osemiyo moko kuom jonon siasa ng'ado bura ni kweth mobalo kod sirikal dhi barore motelo ne yiero maduong' mabiro. Rigathi Gachagua, you are the biggest impediment to the unity of the opposition of this country. Wewe wacha majivuno na kiburi. Gachagua oseneno ni dalagi kama giwuoyo, joma go dhogigo, dalagi kucha, Gachagua nigi support malich. Mabe kata sama wuoyo kodi ni, Gachagua dhi chung' kaka presidential candidate election mabiro biro ni. Onge gimiluongo ni opposition unity madhi bedo. Nikech joma neno ka ringo gi, giringo aringa gigo dhogi papa papa, to ji to be gionge go. To historia medo nuorega, nuorega. Aparo 1990 ka Jaramogi oloso Ford. Be ung'e gima nobaro Ford? Matiba oa e osiptal ka tuo, owacho ni en gi support maduong' ahinya. Koro odwaro ni ng'ama iyiero kaka bedo opposition flag bearer nyaka yier gi raia nikech en gi ji mang'eny ahinya. To Jaramogi nyise niya, e katiba marwa mar Ford ni, the jatelo mar opposition iyo through delegate. Koro mano ema wabiro tiyo godo. Koro ywaruok nodhi adhiya mobaro Ford ma Moi oduogo. To mano e gima dhi timore sani. Jonon siasa wacho ni miluma mar telo e kind jotelo mag kweth mobalo kod sirikal ema dhi pogogi kendo miyo jatend piny William Ruto loch maduong'. Adhi baro gi tama. Ng'at ma nigi ji mang'eny ok bi yiere ori ng'ama ji matin. To ng'ama nigi ng'ama ji matin ok bi yiene ni ochung' presidential candidate. Koro mano ema dhi kelo barruok e kindgi. Nikech Kalonzo nigi feeling moro ni osebedo e siasa kuom higni mang'eny. Koro joma oa piny moa chien gi ok nyal biro mit kale. Koro mano dhi pogo upinzani. Sifuna onge influence entire Western Province. Onyalo yudo Bukusu to ok Kakamega. Koro kura modhi kelo Madha onge. To Matiang'i gi joge koseneno nobedo sideline gibiro dok ka Ruto. Mano e gima notimore Ndalo Ford in 1990. Jumbe kod weche mabiro ema dhi miyo jopiny duoko ka bende kweth mobalo kod sirikal dhi wuotho e twech achiel nyaka giko kata oyo. Ok inyal kawo piny kata ka ugoru. Ichako chon nikech sama gigore no to President Ruto consolidate power. Iwinjo? Nikech en gi instrument. Chris Owino, Ramogi TV,